e ng'anyo ma Saba Saba. Riwruoge mag jochiw thieth e pacho kaendi obwogo golo jogegi e osiptende kinde ng'anyo kapo ni piny owacho ok ochwalo obila mag chiwo arita e ute thieth duto ahinya to mag piny owacho. Ne giloso e kar thieth ma Kitengela sub-county ma giywak ni ng'anyo manyoro nyoweyo jochiw thieth mag osiptandno kod hinyruok bang' jonjore monjogi kendo ketho mwandu ma nengogi pok oyangi nyaka sani. Judith Omondi nigi ler mar wachni. Nyo en lweny ma okel bang' jatuo mano Brian Kimutai malekore ni ogo kod risasi ochwale kar thieth ma Kitengela sub-county. Jong'anyo ma olokore jonjore okelo lweny kod jochiw thieth kendo olokore ng'wech ma kaa kod kacha ketho mwandu kendo keto ngima jochiw thieth kama rach. Jowa nobedo attacked kuonde ma gitiye e osiptende ma gichiwe thieth kama onego bed ni jok mohinyore ringo bire kama onego bed ni jathieth ok mul onge piny mangima kama ne jathieth osegoye kama ne jathieth osema kama ne jathieth osetam donjo e tich kama ne jathieth igoyo kama otiye pok notimore. Jochiw thieth gi kokalo kuom riwruogegi onyiso ich wang' kod jong'anyogo ma gikone nyaka e kinde mag monjgo pod ne gireso ngimagi kaka jochiw thieth to ne ok odewgi kata matin. Mokwongo manye okwongo go angum moturo kiyo kacha nyo oyudo hinyruok e bade no ero motere e theatre. Seche ma nyo otere e theatre no nyo oyudo gima waluongo ni shock ma nyo chuno ni nyaka mede remo. Jogena manyo nie tich nyo loso negi ojanano remo to jowetene biro to go jogago gi kidi. Sechego to ng'atgi ni eri ojana ni ngimane nie kind akuru gasumbi. Nyaka sani gibuogo ni ok gibi chopo e ute thieth e kinde ng'anyo po ni piny owacho ok bi chwalo obila mondo mi omigi arita makare. Tutakuwepo kazini iwapo basi watatangaza mgomo mwingine ambao wanasema utakuwa peaceful, lakini una end up kukuwa violent na watu wanapoteza maisha. Hiyo haiwezekani katika nchi ambayo ina sheria zake. By the next time there will be demonstrations and we do not have armed police security manning our hospitals and especially in the hotspots. We are going to ask our members to withdraw. Kopogore kod ndalo ng'anyo kende, riwruogegi mag jochiw thieth duto ma pacho ka dwaro mondo mi oket obila kinde duto marito ute thieth ka gikoni kata e diere ma ok mag ng'anyo giseyudo monj maketo ngimagi kama rach. Judith Omondi, Ramogi TV. Johala kod joket mwandu medo kwano lal bang' ng'anyo ma odiechieng' manyoro weyo moko kuomgi.